register ni nikech luoko register ka nitiere yawa mabende nogo ombulu higa mar 2022 nyaka sani moko kuom gi bende nosewito ngimagi. Mano penyo maber. Kama osebedo shida kabisa and the audit of this register. Nikech ng'ene for proper audit of this register dwaro institutions mopogore bedo. Joma chalo kaka jok mandiko jomotho. Joma chalo kaka jok mandiko jok kawo kipande. Tadieri IBC sani koro nyaka giyud an audit firm mondo dhi audit negi tim negi audit mar register mo yud ni register en oler ma ok onego bed ni ande ni wacho ni jok moko chier ogombulu to mano be momiyo sani technology bere KIMSKIT cha idong neno ka sani koro gi register ji through KIMSKIT. KIMSKIT ne onyalo ma identify biometrically mangiso ni ng'amo tho ok nyal wuok ni dhi go ombulu but onego bed ni ka nitiere interface between jok mandiko jok kipande jok ma register jomotho gi IBC nyalo wuok ni koro kaka sani ok onego bed ni ka dhi register to poda anwang'o nying ng'at manonindo last year. Magi gik monego bed ni gise face out ma onge and gisebedo ka gitime kamano. KPMG nosetimo negi that audit manosefwenyo ni there are so many problems mantiere register ni to ka winjo the chair kako wuoyo en mago bene gidhi timo kapok diero mayien osetema to mane momiyo gidwaro pesa mane momiyo the IBC needs money, the funding, the support mondo oyie ne ginyalo timo gigi mondo jo Kenya dhine ginyalo timo yiero ma is credible. Kopogore gi mano bon bende walusa ndiko tende kod chike matayo ndikruok nikech chike bende nitiere wacho ni there are laws to be followed. Mondo chik number 1 18 years and above. Higa 18 nikech wacho ni Kenya ka kin adult ng'at moyiene luto ombulu ng'at man gi kipande higa 18 gi wiye. Kaka koro sani ng'ene nitiere joma dhi timo form 4 next year. Ng'ene most of jok ma dhi timo form 4 nitie jok ma dhi timo form 4 sechopo higni 18. Ang'ene dhi migi kipande. Koyuda kipande ni kipande ba aneno ka tinde ki apply to budh ahinya. Ko iyuda kipande ni to idhi ofisi IBC kacha chande